iko bang' jodolo ma kanisa no chopo winjruok ewi tarik ma koro biro bago yiero mar jotendgi. Mabiro bang' ywaruok ma osebedo ka nenore kuom thuolo mohewo higni 5 e kanisa no gino mosekelo digni e tend kanisa no. E twak mane gibedo go gi jofwamb log tich mar kanisa no mar PAG mantie Nyang'ori e kaunti ma Vihiga, jodolo go manoya e bede kanisa no mantie pacho ka wacho ni gibiro bago yiero tarik 1 dwe mar 10 ka jatend kanisa no to oseapis jandik riwruoge ma pacho ka kuom rem keto tarik makare mar yiero bang' bura mane gin go e doho rumo. Tunafanya kazi kama kanisa moja na uamuzi ambao umechukuliwa ni kwa sababu ya kanisa lote la PAG Kenya, na sasa tuna amani, hakuna migawanyiko. Tunaendelea kuomba Mungu atupe mwelekeo na tarehe 1 tupige kura kwa uwanja huu wa PAG Kenya Nyang'ori. Tumekuwa na changamoto kwa kanisa hili, na jinsi Biblia inasema katika Mithali 18:18, kura ndio humaliza mizozo. Tunasadiki kura ikifanywa kanisa hili mizozo zitakwisha. It is very clear the convener of the business conference is the General Superintendent. If for any reason he is not able to convene, then Article 15.2.2 empowers